of things, but never wrong about you. I may be angry at a lot of things, never angry at you. I can be your hero, your shield and defender, because I love you and I know not defender. My baby, girl, I protect you like Rambo. When the enemy I come, I go kill like commando. Ooh, life is sweet with you. You kiss me so good, oh. Life is sweet with you. The way you touch me so good, oh. Life is sweet, oh. Oh, so sweet, oh. Life is sweet, oh. With you it's sweet, oh. Life is sweet, oh. With you it's sweet, oh. Life is so sweet, oh. With you it's so sweet, oh. You make me so emotional with the unconditional love. So emotional with the unconditional love. All I want is just to be with you. Day and night, call you my baby boo. I wanna let my ex know that I love you. You should let your ex know I'm with you now. God, they blow my mind. I'm so glad you're mine. God, they blow my mind. I'm so glad you're mine. Life is sweet, oh. Oh, so sweet, oh. Life is sweet, oh. With you it's sweet, oh. Life is sweet, oh. With you it's sweet, oh. Life is so sweet, oh. With you it's so sweet, oh. Got it now. Good job. Namposti kote mumwone, mumjue hani, maswali yapungue, kiboko yangu nani, wasiwasi sina, naye hofu hana, namtaja na jina, mwache kulizana. Nimechoka kumficha, leo namposti, nimechoka kumficha, leo namposti, nimechoka kumficha, leo namposti, nimechoka kumficha, leo namposti. Shati za titi siofi, nishamtuliza kwa penzi, bora mjue niwe free, maana kumchiti siwezi. Mi ndio kiboko yake, namkoja roho yake, ye ndio kiboko yangu, fundi wa raha zangu. Nimechoka kumficha, leo namposti, nimechoka kumficha, leo namposti, nimechoka kumficha, leo namposti, nimechoka kumficha, leo namposti. Je, nimechoka, nimechoka kumficha, nimechoka, nimechoka kujificha, nimechoka kumficha na mafilta. Sema mami, wataka nini? Itisha hane ulambe asale. Eje nikikutoa hautanitolea, eje nikikutoa sitakupoteza. Pendo barabara na kanyaga pole pole, moyoni weni pesa naendesha taratibu, kura zabibu masero pate aibu. Je, nitaposti wow, naposti je, oi, nitaposti. Je, nikikutoa hautanitolea, je nikikutoa sitakupoteza. Nimechoka kuficha, leo namposti, Oh yes, kuna mugiwazi songa mgodo mgodo kachelungo gao bina amechoka kumficha leo, atamposti bwana, atamposti. Rafael Giminyeso nenajiri sana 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 nikichungeka kaja kongomani nyalogo nyalo bire stage ngarachiel pok none nyaka nene jogi biro kundi kundi kundis omiyo gimiwachono koro itucho chwa keraf an nyocha chulo kata 15K, 15K ne nan kod mpoa wangu kana sechulo 15K achopo kacha to mopa obiro mana dakika matin mana ken gi simbe ogo selfie, gi ji kacha kaeto wuok kare. Mae gima notimore, washindwe sana jok mano oluokowagi. Keraf an nachopo 2 days to the performance nikech nadwaro kama nyalo ninde, lakini kanachopo kacha gima notera nokaneno, omiyo nilikuwa disappointed sana. Asenyisou maler gima notimore nyakoromogi ni ilikuwa ni hivyo za wasudo mgodo mgodo. In weekend mari weekend ndiwige mari oterinades weekend mari noterinade halos donze mande gote anasa. Mambo ni matatu. Ahe. Msimu wa Krismas wapo kutufarisha katia. Msimu huu wa Krismasi. Kwa kusamehana, kupendenana, kupeana na kupendana. Only those. Kupendana na kupeana. Yes, maana msimu wa Krismas. Hey, Mama Lydia, ni kupendana na kupeana. Yes. Sisemi kitu Mama Lydia. Wacha ni msimu wa Krismasi. Sasa wa, eh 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 Wamoshirika suku. Pendana na upeana kijogo wa. Wa Mr. Donald Anyango kwa ngoko chiaka. Dojo Mbidi. Felix Ochare kanikanga. Yes, yeah. Irene Bange kanisakwa. Odumbo riode rino alawa wendo. NTA photocopy man. Ah, odumbo nitie hapa ni mabita deja, odumbo nitie na serious. Serious man, ino serious man. Mon ka ing'e abiriyo kete ka gi ka. Ah, mon abiro te, omundo de tera. Ari, nikiko kundo baya. Thank you sana. Alos donze mande gote anaza. Hapo mwenyewe kupeana kera. Niaje ni ajes. Kupeana na kupendana. Ni kupeana kandi gini kupendana na kupeana. Katika msimu wa Krismasi. Eh? Kupendana na kupeana. Yaye. Hello. Iduogo ilala kanyote chako maber ni Krismasi ni kupendana na kupeana. Hello Donze. Hey, yao radio iwinjori. Donze mande gotianas. Halo Donze, katuko na mtu wangu. Niaje mtu wa mie, niaje niajes. Ah, niko fiti salama sana. Alamba tafu niambi BTS. Ya, unaongea na Injinia Hafidh Mapengo kutoka Alego Sana Mlawe. Ehe, weekend nodhi kodi nade dadis kosimbe nintiere Kisumu ka mopao. Ah, an ne weekend dhi kama ber ne ne wan mane kanisa moro ne wago arambe sege kama ne rafa orengo nyoro wa kanyo. Oh, haina mambo zanguka nao. Sawa, wacha nianguke na watu wangu. Yeah man. Wacha nianguke na mama yangu na bwana Magadi Kakonyora akiwa Tandailawe. Baba yangu Bishop Kuto Ludongora akiwa Alego Kaga Gibenda. Yes man. Mama yao akija akiwa Alego Gangu Mungawe. Aha. Simani jaduka chiel ma angawa apate. Yeah man. Sonko baba lao kanya Alego Gangu Mungawe. Yes sir, yes. Achiel kod joduto duto Ramogi kod joherana ma iluongo ni stage mani Mier Center kanyo. Erokamano kera mano Engineer Jisi Mapengo. Kar johera ni kale piyo piyo. Hey, hey, hey. Kanye kale piyo piyo ma aloza. Wagwan wagwan wazisonga mgodos mgodos kaindi mande gotiana with me myself and I. Christmas Mama Lydia wachonwa ni Christmas msimu huu mambo ni mawili tu, mambo ni mawili, kupendana na kupeana. Alos donze mande gotianas. Mwana wa Nyachulas. Niaje niajes. Mpigia. Ah bwana ambibi tears. Ah, so unalewa ule jamaa mbwekse mbwekse. Ah, ule jamaa mbwekze mbwekze. Mkiki 1 2, mkiki 1 2 2. Alafu shasikia mama Lida anasema Krismasi mambo ni mawili, kupendana na kupeana. Kupendana na kupeana. Itakuwa ni hatari bindeja. Mama Lida ameleta tuseme hiyo sijui ilikuwa tamko la leo. Yes daddy, weekend mari no chala kosimbe ni dhi Kisumu. Terafa hatukufurahia kiraundi bwana. Tulichezewa kuchezewa. Ulienda na kumuona Mopao bwana. Tulioshwa na maji bila sabuni. I tell you sasa shaskia ni radio fulani na TV fulani ni organizer, si Mopao. Yeye alifanya kitu alilipwa kufanya. Kukuwa alikuweko. Yes. But sasa si ule Mopao tulimjua kulingana na zile sifa zake. Ehe. Jamaa wakati alipoingia kwa stage, ehe, watu walifurahia, kuna wenye watu wa VIP walikubali wakachukua nao mafoto. Yeah man. Sasa baada ya hii mafoto bwana tunasikia tu yani wanaweka tu manyimbo zake. Jamaa ametulia tu, ametulia tu. Sasa tulisema hata wenye walikuwa sasa geta. Watu tu hapa Kisumu na Nairobi tu wa Kenya tukasema na wao ndio wanini kweli. Sasa wamevuka wametoka ng'ambo. Bwana Lakini round hii man wasirudie makosa kama hiyo tena. Hatujafanya kama sisi mafans wa Mopao. Hapo waandikiasia walituosha bwana wa organizer walituosha bwana. Wacha nianguke na hao. Anguka nao daddies. Kwanza huyo mama Lydia wa mtamko wa leo. Mama Lydia tamko speciali. Yaani ni kupendana na kupeana. Mama Lydia wacha nianguke naye mahali popote alipo. Ehe. Mama Western yangu kwenye kiwa ongenyo kule Uchima Chacha. Yes. Na Udongo Kechi. Aha. Kondele wa Diedo na Florence Nyakatolo na Frank Macho 4. Macho 4. Sawa. Sisemi kitu baba, ilo ni ile yule jamaa wa mbwegze mbwese kiki moja ni mbwegze bwana. Wacho niembe nodhi kasha lakini Mopao rock mabera, Mopao koser rock mabera ituko thumbene kacha lakini ametulia tu ni kechi noko nyi noko chule. Mondo tugi, noko chule mondo perform, no chule mondo ousgo poster, kayo bio make technical appearance mano make aya kia organizers. Radio station fulani, TV station fulani, gi organizer fulani. Bwana, mlichezewa Kenya bwana. Mlichezewa Kenya hata hivyo. Nitirege mami nyero kedi nyakoromugi. Ati kuna ex wa mtu, owinjo ni jamaa akona baby mpya. Yaani baby manyien mopoka poka banka gisewere ex chanikilo wiye. Ati by the way unandoyota hata waste your time yangu. Mimi nimekuwa na wewe kwa sababu nakurumia to seek out of love. Mimi hata sina love na wewe. Vile nilikuwa nadhani naweza kukupenda lakini sasa vile nilikuwa naangalia mambo yakiendelea nikaona si wewe. Kwa hivyo usinipeleke speed hivyo mimi. Ujue tu nakupenda out of sympathy. Oh, Chali akasema out of sympathy haina mambo. Na ukadwar ngama era out of sympathy kumano nenda zako. Jamaa lady nikapo kuwinjo poko winjo poko winjo winjo fununu wa hapa na balance. Nima huyu Chali ashajinyakulia mwingine. Acho ni kweli ati bwana kweli kabisa sina kitu kile kitu yani painting. Amejinyakulia kitu painting maine kando bwana. Nekato nyakoni on Saturday tingo radhi odwini. Otingo rodhi wuorini. Weni odhi tich kaduogo to yudo ka ng'ato bede dhoode. Askari nyise ni yule manzi wako wako hapo. Manzi wangu wa gani? Ati si yule nani? Huyo si wangu. Huyo ni ex. Kodhi to yudo diro ko bed. Ni ati mimi nimekuja tu, I didn't mean what I was telling you. Najua mimi nakupenda zangu zote paka nimejaribu kuishi bila wewe lakini siwezi. You know I can't just make it without you babe. Aki babe nisamee, kwani wewe hujui jokes? Hey, alifurushwa niaje? Chalia kachukua tenje okone ule painting wako okone babe niaje? Chukua huu barakaraka kuja. Ehe. Donjo nyise unaona? Huyu sasa ananipenda bila sympathy. Oera maunge sympathy. Kwa hivyo wewe kanyaga bwaku bwaku uende zako na katu usirudi hapa. Aki ex wangu. Ay, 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 ay. Oh no no. Ay, ay, ay. Ex wangu anadeti mutu feki mutu sura mbaya. atani play na baby face alipata sura mbaya. Akumbe muzungumuze ati alipata muzungumuze. Sijui nizungumze ama niweke picha muzungumuze. Hey. Akumbe muzungumuze ati alipata muzungumuze. Sijui Sijui nizungumuze ama niweke picha muzungumuze. Ex wake. Ndio maana hatujawahi ona sura yake. Oh mama, unaposti tu vidole vyake. Kona rombaya, seti kona ubaya, sikutaki mabaya, mbea Maulana. Yeah. Niliamini mapenzi yako baby, nikikuitanga sheri, lakini uliniacha upweke. Ukaenda mubaba muze ati alipata muzungumuze. Sijui nizungumuze ama niweke picha muzungumuze. Akumbe muzungumuze ati alipata muzungumuze. Sijui nizungumuze ama niweke picha muzungumuze. Tena hakikisha umempima BP asipatwe na pressure pressure, mpeleke pole pole baby. Jioni ikifika mtayarishe baby, kabla akupe pesa pesa, hakikisha umemuweka DP. Na seti mkona rombaya, seti mkona ubaya, sikutaki mabaya, mbea Maulana. Aiwe akumbe muzungumuze ati alipata muzungumuze. Sijui nizungumuze ama niweke picha muzungumuze. Jamani mubaba muze ati alipata muzungumuze. Sijui nizungumuze ama niweke picha muzungumuze. Why muzungumuze? Jamani muzungumuze, sijui nizungumuze. Ai muzungumuze, ai muzungumuze, oh mama muzungumuze, sijui nizungumuze ama niweke picha mzungumuze. Ex wangu wanadeti mutu feki mutu sura mbaya. Nilidhani atani play na baby face alipata sura mbaya. Ametuma. Morgesotano di Tolevi, Morgesotano di Tolevi, quando susmio Kinga Cordoba Escalante. Once again, nikiulizwa na kupenda najibu I love you nyanga nyanga, na sailo ndo tatizo, cheki kitu unachonifanya navyovitaka, maibu nipe vyote, penzi majini nilioge au kamale nile kwenye tope, nipeleke kali ng'ombe. Mimi napenda kudekezwa, sipendi kuumia oh. Na hata nikituma meseji naomba kujibiwa oh. Iyo michezo unayocheza mwenzako nitalia oh. Na hata nikitaka mapenzi naomba kupatiwa oh. Siyawezi hayo mapenzi siyawezi, najua uko bize kweli, ila mwenzako ndo siwezi. Ai baby siyawezi, hayo mapenzi siyawezi, najua uko bize kweli, ila mwenzako ndo siwezi. Ai baby. Wejua mapenzi yananiendesha, hizi fujo usumbufu, wendo unayenipelekesha. Kwani napa siwezi kuacha, kama kuilamba, kama kuing'ata, kama kwenye makocha au kwenye kitanda, kwenye unanipa ndo inanibamba. Mimi napenda kudekezwa, Sipendi kuumia, oh. Na hata nikituma meseji naomba kujibiwa, oh. Iyo michezo unayocheza mwenzangu nitalia, oh. Na hata nikitaka mapenzi naomba kupatiwa, oh. Siyawezi, hayo mapenzi siyawezi. Najua uko bize kweli, ila mwenzako ndo siwezi. Ay baby, siyawezi, hayo mapenzi siyawezi. Najua uko bize kweli, ila mwenzako ndo siwezi. Ay baby, siyawezi, hayo mapenzi siyawezi. Najua uko bize kweli, ila mwenzako ndo siwezi. Ay baby, siyawezi, hayo mapenzi siyawezi. Najua uko bize kweli, ila mwenzako ndo siwezi. Ay baby. Noma sana sana, mapenzi yayo siyawezi bana. Kachilungu ni J Melody taratibu nyakona Mugis woka nyoko cha makari sana. It's Monday Gotiana with me, myself and I, Killer of the Subanese. Okay, gamesno welcome in Mari Wonyachula. Tungia hapa kwanza za Mondo iyud name above all names mogo kod Jimmy the Psalmist kaka skiza tune mari D star 860 star 419 hash. Jesus is the name. Jesus is the name. The name above. The name above. Jesus is the name. Jesus is the name. The name above. I say Jesus is the name. Jesus is the name. The name above. Jesus is the name. Mondo iyud name above all names mogo kod Jimmy the Psalmist kaka skiza tune mari D star 860 star 419 hash. This holiday season, Citizen Duka and Quickmart tunakuletea Mama Mpenzi basket na ofa zingine kibao. Choose what you want and buy it in pairs to enjoy bigger discounts. 2 packets of 2 kg sugar, 538 from 558. 2 packets of 2 kg chapati flour, 278 from 338. 2 bottles of 2 liters cooking oil, 990 from 1,360. 2 packets of 2 kg basmati rice, 1,398 from 1,534. 2 packets of 4-pack tissue white, 318 from 372. 2 bars of 800 grams bar soap, 318 from 400 shillings. But that is not all. You can pick and choose the products you want and build your own basket. Dial star 487 star 5 hash now to pick your items directly from your phone, then go and pick up your shopping from any Quickmart supermarket near you. Other baskets include Mama Soko, Sherehe, and Daily Baskets. Simple, fast, and full of savings. Merry Christmas and a happy, happy New Year from Citizen Duka. Citizen Duka, the home of discount. Biskut molos e rang'iny mamalo sani en mar ng'ata ng'ata. Ka ihero chiemo mamit kendo yot chamo, mayudore e nengo moyueyo kaka e snacks, to tem Sunfit Club 99. Giyudore e kidieny mag ndhadhu mopogore opogore, ka paket ka paket yudore e nengo mar siling 99 kende. Yud Sunfit Club 99 e duka kata supermarket mantiere machiegni kodi. Sunfit Club 99, feel good every bite high. Oya, uko ready kuwin big na kuhave fun? Come ni kuintroduce kwa patapata.com, the home of virtual games. Whether unatafuta quick wins ama kujibamba kipastime, patapata.com ndio base. Register sahi upate up to 200% karibu bonus on your first deposit, uanze kushinda na Aviator, Mines, Patapata na macrash games zingine major. Rubani, karibu patapata.com where the wins and fun never stops. Patapata.com. Play, win, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 447. Bende wichkuot matindo tindo mag kute malak kod mafuyo kaka olwenda, thormoni, ochunglo, oting'o tieng' e kind mamoko koting'o nyaka suna mi wich bar. Duoko makare sani koro oseyudore. Sani koro Raid It oseduogo e chiro gi mbi mapek mabiro konyi e nego suna, omboto, olwenda, ochunglo, lwang'ni e kind kute duto te malak kod mafuyo mondo iyud kwe e odi. Obiro kod 180 ml kod 300 ml ma bechgi sani olwar. Kuom mathoth bed koda an Oguyo Olo Tembe. Anyisi kaka inyalo loyo tembe mag kutegi kitiyo kod Raid 8 e mos gi tich. Wuok tich nyaka tich abich. Yes, wazisonga mgodo mgodo kachakura mogi dong daka par kende mondo rom saa ngapi mondo rom kata saa ochiko zelos donze mande gotianas yemana niaje niaje mtu wa miais. Yes, Polycarp Nyonri town chalo na des Wolan. Yes, that is. Aha. Yes, Mogika. Imbe bed kodi motegno sana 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 nogakoro. Alos donze mande gote anaza. Yes, Kera. Wagwan wagwan. Umesema leo ni mambo ni wawili. Mambo ni mawili bwana. Mambo ni wawili, kupendana na kupeana. Kupendana na kupeana tosha gari. Ukinipenda lazima unipee. Kama unampenda mwenzio lazima utampea tu. Ukiongeza tamko la leo lazima ukinipenda lazima niongeze tu. Hey. Unabonga na engineer This Matongo kutoka Lagos kanda Ulaya. Wacha nigotee wazito wangu. Okay, this Matongos. Ya, wacha nigotee Mori anaitwa engineer Mikapara tu wa gari Ulaya. Yeah man. Wacha nigotee wadala wakati wa Kanyalira karibu na Highway Hospital Olodea. Yeah man. Wacha nigotee di Somali da Bukachel Malego Ulaya pati. Yeah man. Yes, that is. Mama adira inakwenda katika kuona kwa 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 barakani kaida mawinga ero kama no kera rafiki yangu mambo ni wawili kumbuka hivyo. Safi sana wa Lagos bwana, mambo yamechaja this Monday gotiana sikanya kwa mugi December. Mama Lydia tamko la leo la speciali ametuambia si la leo tu la December. Mambo ni mawili tu, si matatu, mawili: kupendana na kupeana. Kiero wadu inyalo ole sukari kuongego, kiero wadu inyalo tokone lithlemo moko magweno kuongego. Ama mimi mlikuwa mnafikiria nini? Mambo ni mawili, kiero ng'ato ikonye gi gimimiye gima chunyi onyisi ni nyaka imiyeno. Yani kiero wadu tineno ka wuotho gi law moro mochakachaka mag ok mar Christmas inyalo miye. Ama nyinyi fikra ni za wapi? Ansema Mama Lydia, mambo ni mawili, kupendana na kupeana. Na mimi bana sisemi kitu. Sidika Sidika Kenaja kabudo kumala Opokolonyoko Sound City Studio Katisa kulaza Mtoto asili ya Kipemba ningemjua japo jina ningemwalika na dina. Akitembea utapenda weke moyo shazima hata namba sina. Yani wewe oh moyo siri ya moyo wangu moyo unampenda oh moyo wangu moyo kumbe moyo doshapenda. Toto kazuri kanatenda kanapendeza nguo kakitinga na nikikapata nitaringa inga inga inga. Katoto kazuri kanatenda Kanapendeza nguo kakitinga, na nikikapata nitaringa ringa ringa ringa. Kiukweli kaumbika nampenda. Nitampataje? Hata dakika moja nimwambie nampenda. Naanzaje? Nitafurahi pia tutenda kwamba mkamwona. Namuonaje? Sababu ye anafanya na konda. Namwachaje? Oh na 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 na, oh na na na. Nilijua jina lako hewala, ona ye ikikwa ni Masaki Ubungo Mbagala au Tandale amani Makonde kufuate nyewala, ona ye nataka nikuoe mimi sina masiala tuwe sae sura kama malaika jinsi anavyong'aa na nikimpata simwachi. Katoto kazuri kanatenda, kanapendeza nguo kakitinga, na nikikapata nitaringa ringa ringa ringa. Katoto kazuri kanatenda, kanapendeza nguo kakitinga, na nikikapata nitaringa ringa ringa ringa. Kiukweli kaumbika nampenda. Nitampataje? Hata dakika moja nimwambie nampenda. Naanzaje? Nitafurahi pia tutenda kwamba mkamwona. Namuonaje? Sababu ye anafanya na konda. Namwachaje? Ayono tugo banjo nyaka nyamuo Jabero linge waya nyaluo Nyagi gor mahia Oke walego kora dengo Kiweru jaber darling daddy Osiep chunya silwal mamiyo yamo Pana marego na mayo Osekorego gode duto mayande chanda heraka Aluongi jaber bika Dahera na baba makibada Osiepa dadi bika Nyakwara mogi wuothie koda Dadi nyisa kaka igombo Nyisa kaka idwaro Dadi nyisa kaka igombo Nyisa kaka idwaro Rosanna Samba Nyanyakachi Siem mager ne ulimwengu Ng'ani donge mara ok adware macheso Kitugo to ngumo maki To kata mana tanga donga yiega dhini Otugo joka Boy otugo joka Oketho wiya Boy child oketho wiya Daddy daddy Sudi gi koni Ng'ech nani Jahera bina gi koni Nani baby baby Sudi gi koni Nyakwara mogi achwa Jahera bina gi koni Osiep chunya yaye Sudi gi koni Jahera bina gi koni Daddy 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 Sudi gi koni Jahera bina gi koni. Hey, najua nimepotea sana, lakini simeelewa maneno ya Rilesosibibia. Tuko pamoja saa zote kama siafu. Ah, naelewa kuachana iko, lakini sio hivi. Faith Nyarabani, Mama Zwela na Zweli. Jachira bebona osiepna makani butata winjo kai Jachia silwal nani combination Combination ni donge ber nyaluo gi jaluo. Otugo juka. Gunia wodro. Boy no tugo juka. Rawera ni to ketho wiya. Polo leo oko, jahero dhi omanyo. Aninda ninda to itani oko. Ng'ano makinyi ga jaherana. Ng'ama tani jaherana. Dr. Catherine Alum, it is what it is. Aluongi jaber bika. Jaherana baba makibada. Osiepa dadi bika. Nyakwara mogi wuothie koda. Slim Nyarawendo. Dadi nyisa kaka igombo. Wapi salamu za Felix Salamu? Nyisa kaka idwaro. Dadi nyisa kaka igombo. Nyisa kaka idwaro. Bako Kelo Cox. Wuod Seme Katieno. Siem mager ne ulimwengu. Nani donge mara ok adware macheso. Kitugo to ngumu maki. To kata mana tanga donga yiega dhini. Otugo juka. Boy no tugo juka. Oketho wiya. Boy child oketho wiya. Daddy daddy. Suri gi koni. Jahera bina gi koni. E, iluongo ni nyaka nyamua Zion kanyo taratibu wacho ni mano nyathi ma kimulos to ngumo duodi oduodi e mar mara that that chopo sa 9 weche manyien biro ni ka e yo machuok. Ramogi Radio, Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Weche manyien e yo machuok gi Roda Odhiambo. Machiegni jakom mar jodong oganda Luo e sub-county mar Rongo Richard Onditi okwedo mokalo tulo mane omuoch e sub-county no e kinde nyasi mar Jamhuri Day mano manobagi juma mokalo. Onditi wacho ni tulono ne en mano makelo wichkuot maduong' ne sub-county no mar Rongo konyiso picha marach mar sub-county no. Owacho ni jotelo mag siasa nyaka to koro many yo mar tieko ywaruok mantiere kindgi to ok tiekogi e nyasi machalo kod mano. Sherehe ne en gima duong' ahinya, ok ochakore gi kawuono to bende ok en mar siasa. To sirikal oluongo oganda mondo gimorgo, to nabedo gi wichkuot kaka ker mar Rongo kaneno kaka gik ma nyithindwa timo. Waduto wayie ni party nitie to kendo nitie gi jotelo matiyo. To kata wan mwadwaro, wabed ane gi kwe kata wadhi kuonde machalo kamaka. Wabed gi lony, Rongo en kama ji olonyie. Piny ok ter kamano, piny ok yud garaka. Wawe uru thuolo ne ng'ama tiyo. Joma tiyogi noyudo kura, ok gidhi adhiya kanyo gi thuon to ne oorgi goganda. Komachielo en ni e sechegi ma bende oganda mathoth owuok e bombe mopogore opogore ka gidhi e nyasi mag sikuku e piny Kaluo. Moko kuom jodak ma Mombasa wacho ni ngima oridore kod ngima ma bende oridore kod bor mar piny ema monogi dok Kaluo. Magi ne giwacho e sechegi ma bende riwruoge mopogore opogore bago nyasi mar loro higa kendo loso chenro ma gigeto timo e higa manyien. Dhano kodonjo Mombasa to ok dog dala. To gini ok ochakre sani. Gini nochakre chon ma kata kama ichopo Mariakani, ineno ka nondiki ni kuingia ni rahisi, kutoka ni ngumu. En wach marach ni jaluo a dala, to kichopo kaendi kaka ne iwacho chon ok idogi, en wich kuot ni sa tho ema teri dala, kendo idok dala kionge kata ot. Mano momiyo waketo burani chon mar mondo owenwa nafas mondo wadhi dala. Kwa hivyo gimoro ni joluo ok dhi dala no, mano gima wakia e Luo United Mtongwe. Wan wadhi dala. Ka watieko weche manyien e yo machuok gi lak sechegi ni ng'at achiel dhi nyime gi yudo thieth bang' masira mar mach muoch kendo wang'o ute ma kwan gi ohewo 50 kod kuonde ohala maromo 10 kar dak ma Mukuru kwa Njenga e kaunti ma Nairobi. Kaluwore gi Kenya Red Cross, majno ne omuoch e kar dak ma Vietnam kendo landore utego kod kuonde timo ohalago. Jochiw kony ne ochopo kanyo mapiyo piyo kendo chwalo kony ne jogo mane midhiero nojuko. Mano ema bende okelowa e giko mag weche manyien e yo machuok gi lak sechegi watudre koromo kanyo sa 10 ne mago matuch e kor gwenge. Mago ne weche manyien e yo machuok gi Roda Odhiambo. Oya oya mzee, maana kuna matime ngoma ushika rada design ya kinoma noma donze donze kai bende kaka food ushika mtu zile za kufeel thirsty na kudai kunywa ka kitu mara that that. Bas ka unanielewa, kare acha ni kushoni sani one code Pepsi koro jaribu Pepsi, saa hii ujisikie unadai mo. Shika Pepsi baridi tukikula ngoma pamoja ndani ya show kubwa donze donze code Ankasuku Rafaeli the Subanese gidhaya saa 7 hadi saa 10 ma evening. Kwani siri moro mopondo manyien maber kendo mabiro mori masani Pepsi drink obirogo. Be real, yani Mkenya mtrue wa 254 DNA. Parien mana ndani ya donze donze every Monday hadi Friday kochakore saa abiriyo nyaka saa apar mar odhiambo e Ramogi FM. Pepsi, thirsty for more. Ei, Udhis yawa. Ithagori malit manade town kae yawa. Ma to koro gari mane misiki yawa mana bonnet ni yawa. Kwani opogore gi mana ayudigo gi madam cha? Omera gari ni osechanda. Omoro amora kapong' rego. Sani akia ni engine marach. Koso oil tank marach. Udhis to kara pok ifwenyo ni kit gari miriembo ok ochuno ba. Oh, obed ni en Honda, Ford, Volkswagen, Jaguar, Range Rover to kata mana mar jaluo miluongo ni Mercedes. Anyisi ni onge bergi mana kitiyo gi oil makare e engine eka inyalo wacho ni in kod gari maber ba. Koro yawa ma koro akonyo nade wuora? Castrol kende e oil makare mar gari ba. Ma kiyudo to koro ng'e ni in kod gari maber eh? Ok ochuno ni en gari mane. Castrol ni kod ber moyo oil mamoko kendo tiyo tich machalo mar midusa e gari. Castrol opuodh kod jolos geche te e piny mangima. Castrol yudore e petrol station mag Rubis te kod dukni moyiedhi. Baana Mombasa Kisumu. Catherine Alum, it is what it is. Aluongi jaber bika, jahera na baba makibada, osiepa dadi bika, nyakwara mogi wuothie koda. Slim Nyalawendo, Dadi nyisa kaka igombo, wapi salamu za Felix Salamu? nyisa kaka idwaro. Dadi nyisa kaka igombo, nyisa kaka idwaro. Marco Kelo Cox, Wuod Seme Katieno. Siem mager ne ulimwengu, ng'ani donge mara ok adware macheso. Kitugo to ngumu maki, to kata mana tanga donga yiega dhini. Otugo juka, boy no tugo juka. Oketho wiya, boy child oketho wiya. Daddy, daddy, sud gi koni. Jahera bina gi koni. Nani baby, baby, sud gi koni. Nyakwara mogi achuna. Jahera bina gi koni. Osiep chunya yeah. Sud gi koni. Jahera bina gi koni. Daddy, daddy, daddy. Jahera bina gi koni. Skill Rabolo. James Okoth, Ramogi TV. Wapi salamu za Sam Molo Bunga, Janyakach. Baba Melanie Danse, danse. Monday Edition Kasuku Rap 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 rap. Lele. Daddy Jabe. Otianga wuod Rongo Central kanyi ng'ombe ine maweri sani. Otianga wuod Rongo Central kanyi ng'ombe ine maweri sani. Wuon Terry Henry gi Miriam Tina ine machogie ware. Wuon Terry Henry gi Miriam Tina ine machogie waya. Jaod Faith Atieno nyage masumbi ochuna nasungie banjona. Jaod Faith Atieno nyage masumbi ochuna nasungie banjo. Yes, mano wuon Mich Otianga Junior. Mosna mheshimiwa Babu Owino. MP Embakasi East. Okai joma tindo Otienga wuodi Rongo ine masungi sani. Wuod Lois Obwanda. Okai joma tindo Otienga wuodi Rongo thum luongiga. Mosna Professor Wycliffe Odiwuor. Ratego ine masungi e banjo. Ine mapakiga. Ratego thum luongi. Osiep gavana Ochilo Ayako. Osiep Opiyo Wandayi. Injinia Kajwang' be osiepni nyae. Onyango wuod Ndhiwa be osiepni. Adipo kuome ae. Yes, Otianga osiep Maxwell Orina. Mosna Dr. Achuora Tom Asuna. Ikonyo yudhe, konyo yudhe mang'eny. Atego thum luongiga. Thum luongiga. Thum luongiga. Ine masungiga. Ine masungi kisungu thuondi. Ine maluongiga. Ilelele. Ratego ine masungi. Wapi Edwin Okech, Otinga Ikela. Otianga wuod Rongo Central, Kanying'ombe. Ratego thum luongi sani. Lele, lele, lele. Osiep John Mbadi thum luongi. Wapi Oguyo Guyo Jakamolo. Osiep John Mbadi thum luongi. Osiep Jonathan Agonda thum luongi. Osiep Maxwell Otena thum luongi e waya. Mheshimiwa Nelson Obonyo Adoko. Osiepni. Amoso min piny Ida Odinga. Owadgi Edwin Okech thum luongi. Kaachiel gi wuon piny Raila Amolo Odinga. Owadgi Dama thum sungiga. Owadgi Agnes min county. Min county Migori. Ilele. Berna, tich mitiyo ber, mitiyo ber, to berna, tich mitiyo ber, tich mitiyo ber, Otienga tiji ler, tich mitiyo ler, tich mitiyo ler, to ler, tich mitiyo ler, tiji onge mibadhi, tiji onge mibadhi, tiji onge mibadhi, ionge ubaguzi, Otienga ler, tich mitiyo ler. To berna, tich mitiyo berna, to lerna, tich mitiyo ler, ionge uchochezi, ionge ubaguzi. Amos Sophie Oje, Victor Otieno Makajuma. Wuod Grace Obanda ine maluongiga. Wuod Grace Obanda thum sungiga. Owadgi Dama ine maweri e banjo. Owadgi Dama ine maweri e banjo na. Osiep Ochila yako ine masungi e thum. Osiep John Mbadi ine maweriga. Opiyo Wandayi mano osiepni. Ogai joma tindo thum luongiga ratego. Tich mitiyo ber, tiji ber, tich mitiyo ber na, tiji ber, tich mitiyo ler, tiji onge mibadhi, tich mitiyo onge mibadhi, tich mitiyo onge mibadhi, tiji onge uchochezi, ionge uchochezi, ionge ubaguzi, Jakanying'ombe, tiji ber na. Yes! Otianga wuod Rongo mowadgi Edwin Okech. Otinga Ikela. Ramogi Radio, Radio Ramogi. Otienga dende otimo dola bine. Kar chuny jaluo. Otienga dende otimo dola mielwa. Wapi daktari Achuora Tom Asuna. Wuod Lois Obwana. Thum luongi. luongi Ilelele Ine masungiga Sami pako chuo ine mapakiga Sami sungo juu ine masungi elela Woi makonyo woi wa Woi makonyo woi Sami sungo chuo ine masungi Lele Berna Otianga Berna To Berna Otianga Berna Konyo ya Otianga to konyo ya Konyo rowere Otianga to konyo rowere matindo Wuod Kanyingombe Rongo Ya Migori County Aha Otianga mheshimiwa Otianga wuod Rongo Ogai mar ojende Duond luo mar ker Odungi Randa Wuod Grace Ogwanda ae gi Lois Ogwanda Ratego tampon tampon Oh yes, kali sana pale zinjo kinjo no Otianga wuod Yorongo atimi tich matiyo maber sana sana tena ni nzuri mok ber ber e thuolo machalo kamago nyime nyakora mogi zamaneno kantiere ka kod wonya chula winji ma fine ka wan kod Jabera Irina uma nyathi katiyo kotieno ruga ka en Luambo's Club e dala mar Kobala moto sana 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 mana bongo jakoyugo ja Mulian kato nitiere kaendi Okuta Odero Maxwell wacho Raf japuonj Maxwell Okutas wosuba ka wan Orlando Center winji loud and clear kod Onyango Ayokos Ongir Kolas Peter Lumbwas Ginara Wuod Wan Tundu ngoma nego waparo mana unya ndalo machon thank you muzuri sana Maxwell Okutas kato nitiere ka okotho ng'ayo mar Toi Market wacho ni niko ndani kachiel gi Dr. Collins pek maratari pek moko ber ber pek milis tok mano aneno kan kodo Apollo Tawiti Matausi Massive wacho niko ndani ya Monse Yakes thank you sana Pilot Tawiti Matausi Massive wacho ni ndani ya Monse Yakes kato ng'ato ni Rafaeli amba winji mafine sana Mosh Digare Mamudi Mos na dipenya na gona namna gani yudore kanyo okay Mosh Digaro angeni Mosh Digaro para ne mapera paro tarik prariyo nyaka tarik 21 Friday kod Saturday en Sindo yani tarik 20 kod 21 Friday kod Saturday Omosh Digaro ni Sindo New Savannah Club kasto weche bedo kamano koro in mipenje ni gocho kanye paro ni mane manyalo paro ma leaders ni Omosh Digaro tarik 20 gi 21 entiere Sindo Savannah Club thank you sana kasodo kanti this Odzanga achana mosi kanyo en uriri massive kod Kennedy nani Kennedy Ogweno Benitia na sene ni chon kacha Nelio Bunga thank you sana Otengo Dan wacho ni Dan oko Otengo Jeno oko Japolo kaduogo koduogo wana Benitiere kacha maswafi sana sana poda sudo kacha nyakora mogiza Nenre kacha ma fine sanas apo nenre ma fine thank yous. O ma iluongo ni Nico Tila Rokna Morin Morin Mrs. Na Odhiambo Mbozi min pilot Ken afundi kod oyiewo oko bende rwakni mana Nico Kajien ema wacho kamano chieng' rieko ma jako Kisses wacho ni rwakna idonze Honorable Seth Kangas Adwi Nyang' min pilot Arindo Rebman Oyo Ong'ayo Philemon Okejo Ochieng' Japeng kaachiel kod Nani Palace Frank Machones Bonia Lwale Nyasoko Moibuda Otomo Gola Honorable George Magombes kaachiel kod Senior Pilot Aaron Wuoda Sembers Geoffrey Otunge kod Major Samson Wadimbes mar Moi Airbase mano chieng' rieko Jako Kise mama chunu namna hiyo sudo mgodo mgodo sang'eyo bathe kaneno ka nitiere kaendi wewe anaitwa nani Ellen Miduda wacho ni mos na joka mbare tete tete kod jowinjo mag Ramogi nyisgi ni nawapenda sana sana mano Ellen Midudas wang'wan kacha aneno ka nitiere kod Irene wa Marindi wacho ni ambe konda kao kasudi akasudi kakamoke kidhiri sudi wewe Dr. Archbishop Dr. Archbishop iluongo ni Wunyasago ore dog mo donze donze min Africa Dr. Ida Odinga baba na Charles Obwalo Obwa Obwahon Salim Olang Mboto Dr. Konaka Philemon Bondos University Mr. Martino Mondis Oyudo Principal Ugenya Boys High School, Mr. Philip Ogina Otinyo, Deputy Principal Ugenya Boys High School, Honorable Salim Olang Mboto, Joshua Bonyo Ken Homa Bay Prisons, Makamu wa Makamu Information Officer, Siaya County Waziri Intellectual, Honorable Opio Wandai and Honorable Christine Ombagas, Honorable James Orengo, Victor Marendes, Benitie ndani yake, Gachielo Kod, Mano Director of Communication, Honorable Willie Kinyanyi, rafiki yangu, Honorable Jojo Kode Speaker, Sir Honorable Samatandi Meli, Honorable Francis Otiat, rafiki yangu MCA, Imbo Imbo, Honorable James Obiero, Honorable Sopongo Kaindi, Obiero Otare, Honorable Charles Ogando, Honorable Susan Okwiri, West Game, Honorable Francis Oriato, Fanuel Odhiambo, Ken Mombasa, Victor Marende, Ibala Wanga City Manager, Omolo Manager, Omolo Manager mar Home Choice. Hey, bae, nyeni nyakabeni oore dagmoni anaishi vizuri sana manake kama wezi Henry Bola huko kwa listi yake, listi yake imebeba ma honorables tupu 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 za omiokanyo koka ni honorable kambalis. Dr. Collins rafiki yangu sana Dr. Collins, Dr. Collins, Dr. Collins wachoni Suban is listening mabere chaka road kai manyina juice osimo nata SG okothonga yo meli katel koro poro koro poro katel jomoko kacha wachono osimo osimo ta katel idwa record Dr. Collins would game wachoni simo netate mana chaka ka what is wrong with you okothonga yo. Osudu mgodo mgodo wakati si wakati gimoro biro ka gima biro no gima biro no biro kama na kosechopo chutho sema na chopo chuth kanya kwara mogiza thuma no kwa chon lera na boy kena jakabondo chkwai Zidika Zidika kena jakabondo kumala opokolo nyoko Sound City Studio Katisa kulata kopa Chunya chunya tudhimiawa chunya manoero nyi echina winyo manakate kwa upo nyongude lepane osiapa ine marae sigilangi pero nego chuncho bingema dicholo nego chuncho bingema nithumo kalo boda kisungu endona thumo kalo boda kisungu endo mar mama betha ang'o mitimo ne chunya nyapiny mabor jaber nyagod mesa ang'o mitimo ne chunya nyapiny mabor ang'o mikete chunya nyapiny mabor ang'o mikete chunya nyapiny mabor omiya siko kaluoro analando ni hera ntiere ma miya siko kaluoro analando ni hera ntiere ma ni gima winye mapimo wacho to ber hera ntiere ma fundi achiel owarore Gima winyo mapimo Wacho ber hera nitiere ma Osiepa gino poya Kiridhi mao Gino poya Kiridhi mao Nyamama gino poya Kiridhi mao Mogo maber ok iwagi. Were mit iliso. Kama. Ine mara e Sama chuo tugo hata o tugo mama Ine mara e Sama chuo tugo hata o tugo mama Ine mara e Sama chuo riambo hata o riambo mama Ine mara e Sama chuo riambo hata o riambo mama Ine mara e Sama chuo pando hata o pando mama Ine mara e Nyathina hero gi chunya Gita gi del Gita gi del Nyathina hero gi chunya Gita gi del Nyathina hero gi chunya Gita gi del Gita gi del Gita gi del Orwako figa mamora Wacho to ber Orwako figa matoya Wacho to ber Nyathi achiko biro Pili SNA. Slim Nyarawendo. Nyathi achiko biro Pili Matata. Nyathini ranga kapuonjo miome Nyathi mageno ranga kapuonjo miome E ndalo mabiro warit singowa mama Miguna toto ketho hera mami Ni ndalo mabiro tokalo we warit singowa toto Tugo rach mama ketho hera ketho hera oh Chunya chunya to dhi miawa chunya manohero ji lichina winyo mana kate osiepa sani onge pachi chandagae chunya James Odede. chunya to dhi Odede miawa Bazenga. chunya manohero ji lichina winyo mana kate William Mathayo. Kulata. chunya chunya to dhi miawa chunya manohero ji lichina winyo mana kate chunya chunya to dhi miawa chunya manohero ji lichina winyo mana kadhe chunya lichina winyo mana kadhe chunya manohero ji osiepa duga mahero sama irota nyathini galagala duga mahero sama irota nyathini galagala piga mamoro sama luokata mor nyathini yore yore piga mamoro sama luokata mor nyathini yore yore chiemba machamo sama pidha takwe nyathini nigi nengo chiemba machamo sama pidha takwe Nyani nigi nengo atoti wenda mawero sama pakota mor nyathini nigi nengo wenda mawero sama pakota mor nyani nigi nengo osiepa chunya magweyo sama gweyo tachango atwe chumbi nyi chunya magweyo sama gweyo tachango atwe chumbi nyi osiepa chunya magweyo sama gweyo tachango atwe chumbi nyi Makwa kama chupa kogode mene kwa muluka nyathi mageno kananga baby now sikodama atoto geno kananga baby now sikodama nyathi mahero kadala baby now sikodama Jita Unix. ahero kadala baby now sikodama onge tugo koda atoto now sikodama onge tugo koda atoto now sikodama onge fwenyo kora aniyo sikodama onge fwenyo kora aniyo sikodama obukolony obukolonyoko Nitie wakethe mana kanyo. Winjo kumocho Oye zilungunike na jakabondo zikanyo taratibu kod lera na wachoni mano chunye madembo chunye chunye madembo chunye kingi chunye madembo chunyi ogwedhi sana kena jakabondo kena na musician kamano lakini en bendo chama chama kitabu maber en jafwambo mo otiegore morwako gudu eyo maswafi wachone kata kamano usanii lazima itambe ama vipi za asitoka ntiere ka kod nani pale za ntie kod visa yake Ka iluongo ni Nelly Obunga, mano Nelly Obunga osewacho ni President to rwak na Honorable John Andiwo Mwaya, Roji Chogo, Clarice Mwandas and Vivian Oya Nyagoye Ja Hotel Nyamunye gi Mama Rose Angules. Thank you sana Nelly Obunga. Zunya Chula Moses Bolo Woda Pondos Kojua Chatonjo gi First Lady Emily Bolo, Selina Gutus, Dominic Dhano Riak, Giganta Jared Oti Jafulo Marmasaka, Lazaredo Japeng and Ogola Oreros, Caleb Yekos, Baba Tur, Bernard Anyuomi Otieno Okech. Wacho ni mos ni Kagutu kuom tho mar mamane Kagutu mar Ndhiwa. Bado tunasema poles kuom tho mar madhe PC Wuoda Colors. Akwayo uket na nyathina matin e lamo, otuo ahinya. Rwak na jok machalo kod Philemon Okejo, Engineer Nelson Mandelas Wuoda Dwayne, Honorable Pamela Jala, MCA Derek Sodero, Super Sport Dr. Victor Bayo, Mombasa County, SAS Transport Dan Manyalas, Chief Officer Pauline Oginga kod Honorable Ogutu Maino PC Wuoda Kala. PC Wuoda Kala naomba maombi mar nyathine matin. Owacho ni nyathine matin tuo sana sana, omiyo kama intie sama iparo joma tuo, sama iparo nyithi kine mond liete kaachiel kod mopogore opogore, uparo nyathi PC Wuoda Kala matin, owacho ni tuo sana. Kerafa Mluo ked in Dorothy Doro Nyasuba, thank you sana Doro mtoto wetu kamoro moro ma intiere kachas. Then antiere ka kod nani pales kapok wayudo ngolo, antie ka kod nasaka saka jina la kwake naka jina la kwake alipo, lakini donze Monday I die every that Monday education. Kar wacho ni Monday de Dijon to wacho ni Monday education. Gosia Nyanga Ojowi wa Manga Muliros Jacob, Jacobo Migure Ojenge anazama Odera kwa Rawilo Molo Wunya Game Over Okayo Signboard Karungu Sori Zani Rico Nyakwara Sime Kan Kitengela Rafaeli Mama Lydia amenijaz mambo ni mawili. Krisi msimu wa Krisi amesema mambo ni mawili, kupenda na kupeana. Aliyekupenda lazima akupe. Aliyesema ni nani? Si mimi ila Mama Lydia, na mimi hapo sisemi kitu ila hera Mugwedhi inakuja. La mama de garçon wapi Amoit Orimba Nyakach Pacho Nyakach Kasai. Sababu yangu bila wewe ina maana, kidosho wangu kwa kweli wapendeza, nyumba yako imo ndani ya roho yangu, nipe ruhusa nikuweke moyoni, penzi lako latuliza mawazo yangu, busu lako lanitia wazimu, ninazama na uzito wa pendo lako, hakikisho langu kukupenda zaidi. Jeremiah Ochieng Wuodomanya Shamasiro Genya Pacho. Sababu yangu bila wewe haina maana, kidosho wangu kwa kweli wapendeza, nyumba yako imo ndani ya roho yangu, nipe ruhusa nikuweke moyoni, penzi lako latuliza mawazo yangu, busu lako lanitia wazimu, ninazama na uzito wa pendo lako, hakikisho langu kukupenda zaidi. Rawani Ikinyis ng'ata ng'ata siriwa Rawani neno kwede polo Ikinyis ng'ata ng'ata siriwa Yawabeni Osetoya Ramari neno sekatika tetete Yawabeni Osetoya Ramari neno sekatika tetete Dr. Alan Ochanji, Migori Pacho. Papa Kine, Morino Dete. Imana, imana mama, imana nyajaduong' nyathi maber herani tura, herana, landa nyaka ocha, seche mibedo buta kigona mbaka tuloro onge. Steven Ogongo, Italiano. Imana, imana mama, imana nyajaduong' nyathi maber herani tura, herana, landa nyaka ocha, seche mibedo buta kigona mbaka tuloro onge. Kidosho wangu sherelerana atimina denya jaduong' Kidosho wangu sherelerana atimina denya jaduong' Niwecho tama mawachniga tuti moromo gi chunyi Wecho tama mawachniga tuti moromo gi chunyi Kane naromo gi lerana nena kwayo thuolo To tineno yiena kendo nomiya hera monyona Omono dak gi ng'ato mak mana papa mbuyu kende Kijana ma mungwano juno mowadi josi Omono dak gi ng'ato mak mana papa mbuyu kende Kijana ma mungwano juno mowadi josi Ochodo chunya hera nyiero miya neko Nyagi yora hera ma Nyasaye olosonwa Ochodo chunya hera nyiero miya neko Nyagi yora kalando sheri wa mama Yelele, yelele, imana, imana mama Imana nyajaduong' nyathi maber herani tura Herana, landa nyaka ocha Seche mibedo buta kigona mbaka tuloro onge Linda Dagi, Nyawiyoma. Imana, imana mama, tutuna, imana nyajaduong' nyathi maber herani tura Herana, landa nyaka ocha Seche mibedo buta kigona mbaka tuloro onge Neta Nyimbo, wapi Tony Jadolo. Adunona totini miane konya gibini Nyathi gi mirima rito ngimana Adundo ya jodongo totini miane konya gibini Nyathi gi mirima rito ngimana Okawo chunya nyota ya roho yangu mama Odusino chwe kaka bende Okawo chunya nyota ya roho yangu mama Odusino chwe kaka bende Anamo chamo lemo Nyasaye dhao hera nigi pawa moingo Nyathi gi mirima rito ngimana Anamo chamo lemo Nyasaye dhao hera nigi pawa moingo Nyathi gi mirima rito ngimana Ondisore chal gi malaika moa e polo Odusino chwe kaka bende Dongo ndisore ochal gi malaika moa e polo Odusino chwe kaka bende Weche mawacho ni kane chunyi warit singo kodi Nyathi mirima rito ngimana Weche mawacho ni kane chunyi warit singo kodi Nyathi mirima rito ngimana. kiumbe safi Jaduong' sino chwe kaka ber Nyamaro yo Lady kiumbe safi Jaduong' sino chwe kaka ber Gimana Gimana mama Gimana ya jaduong' Oshiri Lando jino mama Gimana mama Gimana ya jaduong' nyathi maber Herani tura Herana nyaka ocha Seche mibedo kota kingo na mbaka tuloro Gimana Gimana mama Gimana ya jaduong' nyathi maber Herani tura Herana Lando nyaka ocha Seche mibedo kota kingo na mbaka Profesa Melea Oleche, Modu Yoma, Rareda Pacho. Simama, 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 eh. Penzi nishike tucheze miziki ya bifi pande. Simama, simama, simama. Penzi nishike tucheze miziki ya bifi pande. Atelema, telema, telema. Sheria katobina miziki ya Johnny Junior. Telema, telema, telema. Sheria katobina miziki ya Johnny Junior. Eh, karibu Sonyango, Wuod Rangwe, Gor Mahia COC chairman. Wagatis. Yoga, yoga, yoga Satima, yoga. Sikia, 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 utamu sikia. Anko suma, anko suma. Ale anko suma. Mama na bana anko suma. Eh, eh, anko suma. Bibi bande anko suma. Mori Mori Morris Nyango Jaseka. Chu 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 kusa. Chu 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 kusa. Chunguza kama neno, chunguza kama neno, ukiambiwa. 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 M Kabangonga na solo guitar. Wapi Owigo? Owigo Majinji. Owigo Soi. Owigo Soi Mos. Freddy Freddy. Oh yes man, ilungu kacha ni Johnny Junior kacha ko unyaseka taratibu kacha chords ngoma kali sana, ngoma na vuma inaguza moyo nyesini bwana erani ogwedhi kacha sama ibedo chunya kigona mpaka to luoro onge nitiere mtoto moro makobedo chunyi hauna wasi kobedo buti hauna wasiwasi kata ung'ia ng'ia na kukemba tu anakuangalia kwa macho yale eh? Unasikia ranye ndani ya roho tomoro ntie makatoka kala buti wacha ni Jesus Christ save me Lord. Yes man, wazisonga kacha ntire kod Victor kawuok wewe kawuok wapi za Victor anasema namna gani? Yani ni huyu ama sio huyu? Ni huyu ama sio huyu? Okay, wacho ni ana ana Victor kawuok ka minolewe awinjo radio Ramogi ka arito ko Christmas. Thank you sana Haimana Kasuku Rav Esmio Ruko Dan Woda Lego Kaugagis from Tailoring Zagoret. Please can you promote Okay, sisemi kisha Kembas and nitire kaindi nani pales malungu ninya kuar matengos kasiku sa setting obadas kanyos. Thank you sana, nimeona badiz Apollo Tawiti Maratosi Masia Fanyokera Fanja Donse ko David Kasuku Morizo Kumos Collins kwa Luku Lunjes Bwage Bwage Kodarino Kela na Witi Pilot Maratosi Massive Kasuku Nico Didas Ongenges the Barbed Wire would assemble Mahaya Zomines Bono Sigas the local derby man Luokedin from Frankfurt Germany. Big salute, big salute Ongenge, the barbed wire king Frankfurt, Germany cultures, Mzee Omanga, Awinjo Makare Kani Luanda Nyamasara Rock na Charles Ozakos Jr., Isaiah Omanga, Charles Orua, Silas Jonas, Rika Nyawanda, Okelo Nyangos, Jayalo Dhima, Gyogutu Owiti, Kirafa, Ilonga Kashani, Umondi Filipo, Jakochia Umoya, Mosna Mama na Christabel, Nyarkanjiras, Awinjikani Vakazi, Fedha Kaindi, sema fedha mavitrus, fedha kaimi, fedha mavitrus ndani ya fedha. Kirafa ma Dr. Law, Maranyancho Adventist Mission Hospital, Kisii, Anye Donze Donze Day, Ayue Odds, Chwalnai, greetings to Dr. to Daddy Mr. John Dhungos, Mom Mrs. Millicent Law, Brown Bro, Calvins Laws, Bro, Meshach Laws, Sis Brenda Laws, Margaret Adoyo Lembo from Ronnie Stanley, David Nicodemus, and First Lady, my beloved Magana Lynette Waidongolo Kacha, Kapokodongolo Odhiambe Lisho Liech Wada Sembo Nyagokos Wachoni Ene Chendro, Nikoja Don Michael Oliech Mbiris, Masi Pamela Langiza Ron Akone Kod Mama Julia Okinda, Kane Wakira Asembo Ilungo ni Wakira Asembo Makorge, Asembo Korge Edwina Nyakansa Nikoropanga, Ena Sembo Kanyecha, Ena Penyo Kanyilima gozo wapi? Mondo iyud mili Asembo mogo kod Amiso Thwango kaka skiza tune mari D star 860 star 416 hash. Mondo iyud mili Asembo mogo kod Amiso Thwango kaka skiza tune mari D star 860 star 416 hash. Citizen Duka, the home of discount. This Christmas, Mama Soko Basket is making your holiday shopping easy, healthy, and super affordable with fresh veggie you love. And the best part, you get to select the items that you want in your basket. Onions 1 kg at only 59 shillings, skuma wiki at just 20 shillings, spinach at just 20 shillings. But that's not all. There are other amazing baskets on offer this Christmas, like Mama Mpenzi basket for all your festive essentials, Sherehe basket to get the party started, daily basket for all your daily lunch offers. Dial star 487 star 5 hash and select your items and buy straight from your phone. You'll get a code sent to your phone, then pick up your fresh goodies from any Quickmart supermarket near you. Super easy, fast, and oh, so convenient. Citizen Duka, the home of discount. Looking for thrills? Experience the excitement of gaming with Pata Pata. Play, win, repeat. Cheza games kalikali kama Vieta, Plinko na Mines kwa platform yetu mpya. Sign up now and get up to 200% Karibu bonus on your first deposit to kickstart your winning streak. Feel the adrenaline as you play and win on Kenya's most exciting platform. Ni rahisi. Register, play and experience the thrill of every win. Visit patapata.com now and play, win, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 447. Dance Dance Monday Edition Kasuku Rap. Nkombo na ye Matanje Perimeter, the man with metallic voice kanyo kod mapenzi ye. Sikia hiyo eh? Because of distance, but because of doubt. Mama, sweetie jara linga linga, jara na mama, ani jara linga linga. Inde mane wasweko giarawa, kewan kendwa. Jose mchomiri amboti monono kiki winji. Ani mama, onyagira warit odwa. Ani mama, onyagira warit odwa nyaka ocha. Witni Akinyi, salimia Jaira mama, sweetie jaira linga linga. Jaira na mama, ani jaira linga linga. Inde mane wasweko giarawa, kewan kendwa. Jose mchomiri amboti monono kiki winji. Ani mama, konya giera warit odwa. Ani mama, konya giera ocha. Mama, konya gihera warit odwa nyaka ocha. Peter Ochieng, Pauline Ojicho, Siala Resort, Dani Matita na Solo. Hera chuoyo chunya onge kwe kaparo herawa chunya dikore ni kipikipi kang'iyo ngimawa dakela ywach chako kelo donge anuoyo agulo gami mawuoda selu oyie kodi Ambrosa uma weshimiwa mawuoda sembo oyie kodi Olinda mama oyie kodi Watoto ukiwa osiepo dede oyie kodi Orete osiepa buto browni oyie kodi Rosi nyomindi nyakaragonyo oyie kodi oyie kodi Kubura majama sembo oyie kodi oyie kodi Achiel chupi manarale oyie kodi oyie kodi Saulagale manyaro oyie kodi Sontu mama ochope oyie kodi oyie kodi Aloisodero madakamondo oyie kodi Nyako kilota geno ndi chunya mayweyogo Nyako kilota geno ndi hera ni miyaleko Nyako kilota geno ndi hera sandruok Nyako kilota geno ndi achobitna Keti Yesu mbele wasweka sweka sheri Keti Yesu mbele wasweka sweka Mama bona Bella Rafiki, wapi Vera Oginga? Marco Sabuyo. Lili Nyadiko, Obera Kolofia, Simosa na Joka Nyadiko te. Fikiria kukuwa mzee inamaanisha kukuwa na akili. Hata wazee wachanga pia wanakuwa. Voilà, Cristiano Kalebe sisi nimekuja tena. Kumbuka nilisema hatua ni hatua, hata kama ni dakika moja. Kumbe inamisha kichwa hali hakuna shida. Oye kodi Ambrosa uma mheshimiwa mawuoda sembo Oye kodi Olinda mama oye kodi Watoto ukiwa osiepo dede Oye kodi Orete osiepa buto browni Oye kodi Rosi nyomindi nyakarachuonyo oye kodi Oye kobura majama sembo oye kodi Oye kodi Achiel chupi manyara lego oye kodi Oye kodi Saulagale manyaro oye kodi Sontu mama wochope oye kodi Aloisodero majaka oye kodi Nyako kilota geno ndi nyama yweyogo Nyako kilota geno ndi hera ni miyaleko Nyako kilota geno ndi hera sandruok Nyako kilota geno ndi achobitna Keti Yes, iluongo ni Matanji Pereta, the man with the metallic voice wuok taratibu kacha kod jahera na chuo sa 10 mar odhiambo. Weche manyien biro ni kakwa dimba. Ramogi Radio, Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Matuch e kor gwenge gi Roda Odhiambo. Machiegni gikone to piny owacho mag counties koro yudo fuong'ruok bang' migawo mar omenda telonegi omenda mar dwe mar 11 mar mondo gidhi nyime kod timo chenro mopogore opogore ma bende sechano timo e piny owacho mag counties. Bende omed piny owacho mag counties silings bilion 1 ne chenrogo mag kuonde kembe bende nitiere counties mopogore opogore pacho kae, ma en wach ma bende owach kod jalup jatend piny Ngire Kithure Kindiki ma bende wacho ni ibiro goyo oboke omendago kata chenrogo ma bende osechwal ne counties mopogore opogore. Komachielo ni jatend piny Kenya Migosi William Ruto singo ne jo Kenya ni sirkande temo kar nyalone mar tieko midhiero ma bende okwako okumba manyien mar thieth mano mar SHA. Koluwo sirmo mar 11 mar piny owacho mamalo kod mano mar counties e log tich mare boma ma Nairobi, Ruto nowacho ni midhiero mokwako okumbano gin mago mabende nyalo tiek chuth kendo neno ni jo Kenya duto yudo chenro makare mag thieth kokalo kuom okumbano manyien mar thieth. Universal Health Coverage Strategy, Taifa Care, is overcoming the technological and operational challenges to ensure that every citizen, regardless of status or means, has access to quality, affordable healthcare. The challenges faced in transitioning to the Social Health Insurance Fund and the Social Health Authority reforms are due to the scale and ambition of Taifa Care. For the record, the scale, boldness, and ambition of Taifa Care are unprecedented, and we are confident that the challenges that became part of this program initially have now been overcome. The progress we are unlocking under Taifa Care will enable us to achieve a goal that has eluded us for many decades: functional and inclusive system that delivers universal healthcare as a fundamental entitlement for all Kenyans. Ringre japuonjre moro ja klas 7 ma bende nonimo e aora Oluch ei Katonde sub-location e kachung' bura ma Karachuonyo e kaunti ma Homa Bay chieng' tich abich juma mokalo gikone to koro noyudi. Griffin Oundi Ochieng' ne oromo gi thone bang' nimo e aora e kinde ma bende ne odhi goyo abal kod nyithindo mamoko wetene kaluwore kod wuon-gi ma bende nyinge Jared Ochieng' Dondi. Ringre wuode ne oyud bang' chenro mar manyo ringreno kuom ma bende nokawo ndalo 4. Janyuolno ne loso e yo machalo kamae. An ema ne awito wuoda miluongo ni Grace, Godfrey Grace, manolal odiechieng' tich abich saa 4 okinyi, kendo Nyasaye notimo ng'uono yor saa 12:30. Ka wawuok e distance mane wantie mana gimoro 100 meters, nyathi achiel kuomwa ne wuotho to pok oneno gimoro, to kadhi to ogwela gi chien, kadhi to ayudo ang'iyo ayudo ka en. Koro agoyo erokamano sani to koro nwaseyude ma wasedayo watere Gendia Mortuary ema nadhi kanyo nyoro. Iluongo ni Sarah Umo Chieng'. Chieng' Friday mane onyuoloreno ema ne wabet e dho aora. Nyaka Sabato, nyaka nyoro bende. Koro minyo nochakore, omanye, omanye, ok oyude. Koro nyoro ema noyude saa 12. Pek to wan godo, gimoro amora waonge godo. Konywa koro wakwayo ni mondo okonywa. Wacho kaka wanyalo kele mondo okowe. Osomo e primary, notimo penj mar grade 6, odhi e 7. En e nyathina maduong'. Koro gidong' 3. Atamalo 54 mar jo Kenya onge yie duol mochung' ne yiero e pacho kae IEBC biro timo yiero ma huyanga yiero mar higa mar 2027. E gwenge ma kadho nam chumbi atamalo 40 onge kod yie kuom duolno ma en kaluwore kod nonro mabende otim kod Infotrack. Mana atamalo 26 kende ma jo Kenya ema ni kod yie ni duol mar IEBC biro tayo yierono e yo makare. Jata tij ka Infotrack Angela Ambitho ne oloso e yo machalo kamae. You can see that that trust deficit runs across a majority in northeastern, eastern, central, western, Nyanza and Nairobi. More, a significant proportion, not majority, not over 50%, at the coast and at in Rift Valley also feel that, there's that trust deficit. In Rift Valley, 49% believe that IEBC cannot currently conduct free free and fair elections. Nonrono bende yango ni atamalo 37 ma jo-Kenya onge kod yie kuom sirikal kod od bura mamalo. Atamalo 30 onge kod yie kuom doho ka atamalo 8 to onge kod yie kuom kanisa. Atamalo 75 ma jo-Kenya ok osebedo ka kawo pachgi e chenro moro amora ma bende uh, mar kawo pach jopiny. Jo-Kenya atamalo 55 wacho ni gionge kod duol e okenge ma sirikal kawo kinde ka kinde. Jo-Kenya atamalo 41 onge kod opande kendo uh, mae bende tamogi kata monogi ndikore kaka jogo ombulu. Atamalo 16 ma jo-Kenya to wacho ni dich ema ne omiyo ne ok giluto ombulu e yiero mokalo. Ka atamalo 15 to onge gi yie e chenro mag yiero. Odhi e kaunti ma Mombasa kama oyudo ni sechegi ma oganda mathoth wuok e bombe kadhi e nyasi mag sikuku e piny ma uh, piny Kaluo. Moko kuom jodak ma Mombasa wacho ni ngima moridore kod bor mar piny ema monogi dok Kaluo. Magi ne giwacho e sechegi ma bende riwruoge mopogore opogore bago nyasi mar loro higa kendo loso chenro ma gigeto timo e higa manyien. Joja oko miyowa ler mathoth kawuok e kaunti ma Mombasa. En nyasi mar loro higa mane obagi gi moko kuom riwruoge mag joluo e kaunti ma Mombasa. Kae ne en mor kod miel ka chiemo bende ne otimonewa. Kata kamano, achiel kuom gigo mane onyiedhore en ni oganda mathoth pok oikore mar dok kaluo e sechegi ma thoth ji thoro ga dok dala e sikuku. Dhano kodonjo Mombasa to ok dog dala. To gini ok ochakre sani. Gini nochakre chon ma kata kama ichopo Marekani, tineno nondiki ni kuingia ni rahisi, kutoka ni ngumu. En wach marach ni jaluo a dala to kichopo kaendi kaka ne iwacho chano ok idogi. En wich kuot ni sa tho ema tidhi dala kendo idok dala tiwe ka ot. Mano momiyo waketo burani chon ma mondo owenwa nafas mondo wadhi dala. Kwa hivyo gimoro ni joluo ok dhi dalano, ma gima wakia e Luo United Mtongwe. Wan wadhi dala. E nyasi mane obagi gi riwruog Jogem Miala, weche mag aola kod rem donjo e riwruoge mopogore gin mana moko kuom gigo mamiyo jomoko wigi wil gi wach kaluo. Moro tindo biro ma inyamo e dho ka kambula, giloko ne diek machamo kambula. Koro kambula no ka nyathi osedonjo e group mar kambula no, ing'eyo ok ong'eyi ni in ng'a. Magi gik mamiyo joluo ok dhi dala. Wach gero ot no. Oonge ot en wich kuot. Obiro kaendi ok oluwo yor kanisa, ok oluwo anyuola, odonjo e raha ma Mombasa. Adiera makenda na to ni Mombasa. Lakini ka idonjo e riwruok machalo kaka marwa mar Gemiala ni, tidhi yudo ni kiny jagoro odhi dala, orwech cha jakeno odhi dala, tibende chunyi dhi bedo ni mondo mi igombi idhi e dala ine jonyuolni. Weche ng'eny, nitie kata nyithiwa moko ma nyaka gomna chong gin wanasiasa gi koro eka yud kata mana school fees. Nakwayo ni yore liel, yore school fees kod weche moko matindo manyalo affect gwenge mondo gikonywa e e gimaki e lwetwa bende. Nikech lwet nyalo bedo morem. Nyasi maket kod mano ne bende obagi gi riwruog onagi midendo ni Luo United ei Mtongwe ma bende jiwo onagi mondo mi odonjre e riwruoge makago manyalo miyo gidongre kaka oganda. Wan wajiwo riwruogegi nikech kidwaro mondo koro ichiw kony kaka jatelo to ibedo gi yot sama ichiwo kony kendo oganda mang'eny neno ber konyruok nikech ikonyo group ok ikonyo individual. Koro wan kaka oganda dang' waher ni grubegi gibed mang'eny mondo oganda omed dongruok. To baswa ni biro konyowa e yore mag dhi dala kata ng'ato nigi wamiye gi fee moro tin to kendo wabedo kwamiyo members ka members pesa mar loro higa mondo odhi dala mondo joluo kendo man dala ong'e ni oa Mombasa kendo dala kendo duogo. Gima aneno ka un Luo United, asebedo gi bura mopogore opogore to pok aneno bura moro amora morwako members mage e life assurance. Iyudo ni Luo United oketowa e life assurance. Koro an grubni anya oganda Luo mani ma Mtongwe ma e Likoni constituency ne gibi kanyakla mondo wariwre uru. Ne bende gikwayo jopiny mondo mi kik cham sikuku kwa sasa mar Januar bende okayo kod pek mare. Koro Januari biro to obiro matek. Koro daher nyiso ji ni kik icham gimoro amora ma in go mitieki kok ing'eyo ni Januari bende biro ka school fees bende oridore. Mano nitiere kanyo. Koro cham matin ipar Januari. Sherehe gi gitimo gi gamna ka ber nitie. To berno kik mi wi wil ni kiny icham ang'o. Eh, ineno ka sani koro wang'eny e dege mang'eny, lakini alot mineno koro ok wadwar no ochomowa jothurwa. Ngima e gima duong', ng'ato kik dag koro e ndalo sherehe. Please, wabed joma nyalo save kwang'eyo ni Januari nyithindo bodhi e skul, nyithindo bodhi e colleges. Ne Radio Ramogi e kaunti ma Mombasa, an George Aoko. Ogai ma doho Martha Koome okwedo mokalo midhiero ma moko kuom jogo mabetie e bad migawo mar doho osebedo ka kale. Koome wacho ni miyo ka miyo mabetie e bad migawo mar doho kendo osebedo ka tiyo tije e yo makare osechwal e ngas mamalo. Oseromo ma sidha yanga riwruok mar wakin bad migawo mar doho kod sectors mamoko. Koome wacho ni joma mine osewuok oko mar chung' kod bad migawo mar doho. We are here because we went to school. Yes. We are here because we qualified. Yes. We are here because we worked hard and we were promoted. Yes. And nobody should make us apologize. Yes. And no one will push us because of patriarchy to apologize for who we are. We will never. Wadhi e kaunti ma Homa Bay kama iyudo ni jopith mag punde e kaunti ma Homa Bay ogolo ywak e wi punde mosebedo ka lal e kaunti no ma bende gichich ni ikwalo ka jomamoko to yang'ogi e bunge kendo uso pien mag pundego e pinje maoko. Kotelnegi kod Fred Samba, jopith mag pundego ne loso e boma ma Homa Bay kama ginyiso luoro margi dok piny e kwan mar pundego. Ko kaunti ma Homa Bay, Ali Abich miyowa ler mathoth. Jopith mag punde e kaunti ma Homa Bay medo golo ywak margi kaluwore gi kuo mag punde ma giwacho ni omedore kendo ikwalo gitero e kauntis mamoko kama iyang'ogi e bunge kendo kinde gitero e pinje maoko ka ring-gi to iuso. Jopith mag pundego ka otel kod Fred Samba kwayo piny owacho mondo oyud kete arita e tong' mag piny Kenya ma ikale gi piende kod ring punde ka oseyang' e bunge ka itero e pinje maoko ka okoni manyalo konyo e duoko chien kuo mag punde. Amor ahinya ni sirkal nyocha oseloro kuonde miyang'oe to kata kamano pod jowa moko ma kwalo punde pod kwalo punda kendo yang'o e bunge miyo wadok chien ahinya e yorewa mag ohala mag punda kaachiel gi pith mag punda. To kata kamano wach ma koro owuok mar yang'ogi e bungeni ochako kelo kweche kendo. Sirkal mondo okonywa olor borders ma ring punda gi pien punda to gi ohand punda gi wuok go oko nikech gin gi capability mar loro borders mag Kenya wa ka. Rosbel Adera kod nyawadgi Doreen Mbuya wacho ni punde ma gipidho ema osebedo ka konyogi e chenro mopogore ma gitimo e mieregi mar medruok e kuo mag punde hinyogi ka ikone sirkal mar piny Kenya mondo oyie owuog oko mar kedo kod kuo mag punde e pacho ka. To wachako wawinjo ni nitiere kuonde mochako oyaw kendo ma iyang'e punde ma punde moko pod dhiye. E wakwayo jotendwa ni mondo gichung'nwa motegno. Punda ni en gima muhimu moloyo kata dhiang'. Okonyo e yore mag school fee, okonyowa timo tije matindo tindo. Punda ni miyowa nyaka kaka wanyalo chiemo. Ndalo chieng' wanyalo sombo pi kode kata kwole alodewa mwapidho. E wakwayo jotelo mondo gichung'nwa motegno e weche mag yang'o punde miyang'o e bungegi. Koro ma ka punda ng'ato olal achiel, wan gi lal maduong' kendo wan gi hinyruok nikech punda gima punda konyonwa duong'. Punda ni waomo godo pi, punda puro, mwandu ne owuon owuon. Kane giloso e boma ma Homa Bay, jopith mag pundego eko wacho ni odoko ni sirkal ne oseloro slota ma iyang'e punde e pacho to sani nitie achudhe moko e pacho ka ma kwalo punde kendo yang'e e bunge kendo gitero piende kod ring punda e pinje maoko ma koro sirkal ma pacho ka nyaka kedgo. An gi nyinga iluonga ni Ann Otiti. Koro shida maduong' ma wantiere godo en punda. Podi waneno ka punde pod ikwalo. Punde be iyang'o. Slaughter houses to noselor. Koro gima chandowa kabisa moro ni mondo sirikal otem okonywae. Borders gi ma nyalo bedo ni e kama punde moseyang' gi kalo godo. Sirikal okawe hatua mondo mi odin rodego kata otim proper investigation mondo mi kik punde gi bed wang'o chiro koseyang' nikech kuondego ka sirikal okawo thuolo malach odin kuondego to punde ok bi med yang'. Ne Radio Ramogi kowuok e kaunti ma Homa Bay, an Ali Abich. Wadhi kaunti ma Migori kama iyudo ni jakom mar jodong oganda Luo e sub kaunti ma Rongo Richard Oniti okwedo mokalo tulo ma bende nomuoch e sub kaunti no e kinde nyasi mar Jamhuri Day mano ma bende nobagi juma mokalo. Onditi wacho ni tulono ne en mano ma bende koro kelo wichkuot maduong' ne sub kaunti no ma Rongo ka bende onyiso picha marach mar sub kaunti no. Wacho ni jotelo mag siasa nyaka to koro many yo mar tieko ywaruok mantie kindgi to tiekogi e nyasi machalo kod mano. Sherehe ne en gima duong' ahinya, ok ochakore gi kawuono to bende ok en mar siasa. Sirikal oluongo oganda mondo gimorgo, to nabedo gi wichkuot kaka ker mar Rongo kaneno kaka gik ma nyithindwa timo. Waduto wayie ni party nitie to kendo nitie gi jotelo matiyo. To kata wan mwadwaro, wabed ane gi kwe ka wadhi kuonde machalo kama. Ka wabed gi lony, Rongo en kama ji olonyie. Piny ok ter kamano, piny ok yud haraka. Waweuru thuolo ne ng'ama tiyo. Joma tiyogi noyudo kura, ok gidhi adhiya kanyo gi thuon to ne oorgi oganda. Imedo winjo matut e kor gwenge gi Roda Odhiambo. Ng'at achiel dhi nyime gi yudo thieth bang' masira mar mach muoch kendo wang' ute ma kwan gi ohewo 50 kod kuonde timo ohala maromo apar e kar dak ma Mukuru kwa Njenga e kaunti ma Nairobi. Kaluwore gi kod Kenya Red Cross, masira mar mach ne omuoch e kar dak ma Vietnam kendo landore e utego kod kuonde timo ohala. Jochiw kony ne ochopo kanyo kendo chwalo kony ne jogo ma bende midhierno nojuko. Ka watieko wechego ma bende tuche kor gwenge gi sechege ni obila e gwenge ma Kisii timo apedha ne jotich ang'wen ma bende noringo molal kowuok e tesend obila ma Magena e sub county ma Kenya, Kenyenya bang' monjo kendo weyo obila gi hinyruok. Mano ema bende okelowa e giko mag wechego ma bende tuche kor gwenge gi e lak sechegi. Tudri kod Ochieng' Emmanuel chakre saa 11 e weche manyien. Mago e matuch e kor gwenge gi Roda Odhiambo. Citizen Duka, the home of discount. This festive season, Citizen Duka and Quickmart inakuletea the Sherehe package to make your celebration extra special. For just 799, you get 750 ml dry gin down from 1260. And that's not all. Enjoy Tusker Light 6-pack for only 1260 down from 1680. Dial star 487 star 5 hash, select your item and buy straight from your phone. Once you receive your code, pick up your shopping from any Quickmart supermarket near you. Simple, fast and super convenient. Don't miss out on this limited offer only on Citizen Duka. Citizen Duka, the home of discount. Weche tuke e Radio Ramogi. Machiegni jaod bura jood bura ma Uganda ne oyudo loch bang' loyo tim mar jood bura ma pacho kae tuke mar okapu mag riwruok mar Afrika ma Ugwe kata East Africa Community. Tukego ma bende ne obagi KPA Makandi Gym e gwenge mag Mombasa. Seneta Wafula Wakoli kod Danson Mungatana ma bende gin jotugo ma pacho kae ne oloso e yo machalo kamae. Tumebwagwa leo na point moja. Ashindwa si mshindani. Uwezo